Bende ewi kao moko kuom wedeni kata osiepe iketo iluongo gi ni guarantors kaeto ang' irem chulo to gin makoro igonegi simu to ng'enygi iduogo yudo ka donjo midhiero moko ma ne ok gin kod gigeno ne gin igeno ni samoro idhi chulo omenda ma kama to gik makoro gin makoro igonegi simu. Jomoko oseparo ni to diponi ma en achiel kuom yore mag chando jok mano okonyo ng'ato mondo mi oyud wuoyi mae Allan matin ewi jogi miluongo guarantors. E wach guarantor ni adwa wuoye wach moro achiel mokwongo. Sama ne wawuocho ne wawuoye wach mar kao laini tiwito cha. Nitie gima timore ni samoro watni moro nyalo register sim card margi ka gitiyo gi kitambulisho mari. Koro kotimore kamano yudo ni kamoro wadu moro kata neru moro okao kitambulisho mari gidhi ginyiewo laini to gi register go. Ng'ani kokao hola. Hola ni ikete nyingi. Gimomiyo iketo hola ni e nyingi en ni nikech kitambulisho mari emotiyo. Koro kinde ka kinde sama watimo financial education mana nyisi gi eki wanyiso ji kinde ka kinde ni rang status mari, rang chal mari mar CRB kinde ka kinde. Nikech kamoro yudo ni nitie namba moro manie ripodi kacha to namba no ok mari. Kinono matut tiyudo ni namba no en mar nyari moro. Namba no en mar watni moro. Koro mano gima timore kinde ka kinde. Kabire wach mar guarantor ni. Sama abiro kao hola kaka Allan. To koro kambi makao go hola ni dwaro ni abed gi guarantors. Taloso kodi kaka Lydia kendo loso gi osiepna moro machielo. Uwinjoru. Wawinjore ji adek ma uyie ni ang' nuket koku kanyo, ugoyo kogno makoro omiya hola ni. Sama wawinjore cha ma wane kambi machiwo hola ni ma uketo kogno, hola ma dhi kao cha in bendi biro kete report mamari. To ito kiti kode. To into kiti kode. Matiende ni wawinjore kodi in ng'ama osiepa, wawinjore gi osiepa moro machielo. Koro kata kokiti kode gimomiyo in guarantor matiende ni ka hola no otama chulo. To in kaka guarantor iye miketo koki ni biro chule. Koro mane gima timore yudo ni kamoro hola otama chulo to koro affect guarantors nikech negi sign negi keto kogno magiwinjore ni kotamore to gibende gino dhi affect gi. To ka guarantor bende omenda ni otamo chulo Allan bedo nade? Koro unduto ubedo negatively listed. Ang'eyo ni ok en wach maber ahinya lakini ni iye miketo koki ni iye nani koro anakawa hola ni i trust ani abiro chule wangsa. Koro ka hola ni otamo chulo wan duto ji adek. Wan duto koro oketwa kamarach e yor CRB. Mane kaka gigitiyo. Nitie jana ni luongo ni